mikeloni. To nikech samoro inyalo bedo targeted. Inyalo ng'eyo ni ma Kevin Osido ema nende o report minyalo orni jo maundu to waseneno katimore kamano magoyi kata samoro maneji. Namba 4 adoke county assemblies. County assemblies wabende poko bedo strong kata poko tiyo gi teko magintiere godo mar mondo gilos chike manyalo geng'o mibadhi kata corruption e county. Kose fweny ni ng'ato is suspected of having timo gigo mag maundu kata mag mibadhi, ang'ono mitimo ne gi sirikal? Be gibedo suspended? Bende gibedo expelled? Ang'ono ma sirikal kisheria nyalo timo ne ng'ato ma japiny kata ng'atno mosetiyo gi sirikal madwa ni mondo chule pesa ne kosefulo ni Kevin okwaya pesa to mae audio manende wantiere godo kata namiye pesa machalo kama manyalo ni treated money, anyalo kawo pesa no tandike gik moko ae tamiye tadhi tafule machiw nyaka all these cases. Ang'ono ma ang'no timne pok waneno ka sirikandewa mag kor gwenge timo maber e yore manyalo siro duond japiny e yore mopogore opogore mar geng'o mibadhi. Mar abich duoka e weche mag automation. Dware ni kata ka watimo pending bills verification gibe feedback to the service provider ng'adno ma osetiyo gi sirikal ng'enyne ok oyud feedback. To nikech idwaro ni nyaka ibed gi ng'ato minyalo gone simu mipenye ni to jatelo wachna cha dhi nade, ok oripo bed ni timore kamano. Sirikal dwaro ni mondo bed gi mechanisms ma ka idhi adhi website kata database mar service providers mosebedo pre-qualified to kidiyo namba ni to dware ni gigo te state of payment, pending payments gi jogo mabende including time sama idhi chulgie, dware ni mago gik ma sirikal dware ni mondo oket uwazi kata ayanga mar chulo pending bills kendo mar siro ka ji tiyo gi sirikal mondo obed e yo mayot. Clefas agoni erokamano ahinya. Ang'e nitie gik mathoth chamo nego bende walose ale beach bende osekre mana Homa Bay kanyo kama intiere dewaer mar winjo ni nyaka sani chenro chal nade, welo mage mosedonjo achiel kachiel kanya ngaduogi ir ale beach kanyo kinde mabiro to sani nyaka Ramogi jwang' adane mondo adhi anir Molina Chayo sipie mosenya kuom ng'ikruok ma oneno kar kanyo weche mag tudruok achiel kachiel nitie gino mane dhi nyime mar lero iselero kanyo chenro mopogore opogore kaka itayo chenro mag neno ni adier gopegi ochuli kendo chopo kare mana kama iwe kar kanyo nyalo dhi mana nyime kato bang'e wadhi aneno winj gik matimore kaunti ma Homa Bay kapok oduogo e studio ma Nairobi.